Sijamane jatend piny Kenya wuoyo nyoro dan wuok kuom jare jatend piny Kenya to gi jagoro mongirore mar ODM. Jatend piny Kenya nowacho ni kochopo higa mar 2027 ODM biro loso sirikal kata biro bedo e sirikal. Mano tiende nang'o? Trevor, jatend piny Kenya ma en William Ruto ne en achiel kuom ja ODM. En ja ODM, wuok e ODM eko dhi URP ki UDA. Jatend piny Kenya ne wacho ni ODM biro tiyo gi sirikal. Nikech jatend piny Kenya dhi chung 2027. To jatend piny Kenya ODM kata ng'eny ma jo ODM an kaka nya wuoyo ka ni ODM onego omi jatend piny Kenya support kata makre gi jatend piny Kenya William Ruto mondo yud a second term. Jotelo mang'eny nowacho niya, onge winjruok moro amora ma kisiasa ma osebetgo mosemiyowa kony kata mosekelo dongruok e piny Nyanza te moloyo President William Ruto. Koro miyo projects gi makonyo ngimagi, weche mag mach ma incha opio wandai oketo orokeyo alwora ma Nyanza nyako protect, weche mag ndeche ma waziri Chirchir before waziri Murkomen oselando moseket e Nyanza nyako protect, weche mag niang' molosi makoro wadwa factories wa bedo gi ngima. Of course privatization otimore to nyaka gibed gi impetus mondo wane ni agreement kata winjruok manobet kaka itayo factory mag sukechegi obed e yo makare gi maratiro mondo jopur ochak yudo bonus chakre December higa ni kaka ne ondiki. Nyakwa make sure ni wasiro weche gieki. Mar ang'wen, sani koro wan gi program manyien nyota neno Ojienda moko se apply ng'eni gibo yudo pesa matino gichao go ohala. Alwora mar Nyanza gi kuonde moko wan gi nafas obro bedo go andika mitimogi. Program ma nyota cha be nitiere. To weche mag dongruok makoro wayudo kuonde gi te kik dhi nikech koro watemo wuok e sirikal bang' nindo mar baba. Nikech baba gimane Sifuna wacho en ni baba nowacho ni wabede broad base nyaka 2027. To Gladys Wanga gi jotelo moko nowacho ni baba nowa broad base koro nyaka wabede broad base. Mano e kaka Abdul Somad nowacho, mano e kaka James Orengo nowacho weche mag bede sirikal broad base kaka nowewano. Mano e gima kawuoyo gi Edi Muok tema nowacho. Mano e gima baba ne wacho, mano e gima owacho pile ni ka wawuok e broad based to kwa bibedo sirikal manyien ebro losi 2027. Manda diro onge ngama chalo ka gima pingo mane. Makwana ni bang'e no ema chal ka gima nitiere. To bang'e ne ma wacho bang'e no. Ka wawuok e broad based government. Ting'eni nyaka wuogi kapok 2027 oromo. Nikech a presidential candidate ki ng'achung president en ng'ama chako pango yiero ne higni 2 kata 3 kapok oyier. Maken wuok to maesa. Onge kaka inya chako pango yiero unless ni dwa pango mondo irem bang' 2027. Nyaka ichak mana pango ni dwa chung ka in candidate mar ODM sani 2025. 2025 rumo sani. 2025 rumo sani. Wadhi e 2026. Okinyal pango yiero ebwo higni 2 kidwa bedo president. Nyiso ni nyaka ichak. Nyiso ni mondo ODM obed gi presidential candidate
nyako chak bedo gi system mar yiero candidate ma bedo president. Sani. Monego bed ni mano osechakore. To Trevor anyalo nyisi, asenyisi gik mang'eny matimore ga. In jakor ga gigi.